Rawere County ma Kwale ywak ni kata obedo ni thothgi nitiere kod talanta mag tuke mopogore opogore. Midhiero maduong' ma gikoni gikale en onge mar jogo mawuok oko mar siro talanta margi. Ne gilosi alap ma showground Ukunda bang' yudo sir mar opiche kod lep goyo adhula kowuok kuom riwruog jagoro mongiore e migawo mar arita Dr. Raymond Omollo, jatugo mawuok e tim mar Amsterdam FC kod Kombani nowajiwo jotelo mamoko mondo mi osumie kido makamano mar bero ngima rawere. Jatend chenro e riwruog Raymond Omollo Foundation Michael Diari ne okone sir makamano gichano time counties duto 47 ma Thurkar. Najisikia furaha kutoka kwa Dr. Raymond Omollo kutuletea jezi zake. Ni ngumu kwa sana kwa mtu mkubwa kuleta vitu kwa timu za chini za County League. Tunajisikia furaha na Mwenyezi Mungu amuendelezee moyo huo. Kulingana na mtaa wetu na kaunti yetu wa Kwale nzima, talent ziko, lakini support kwa wakubwa ndo hakuna. Sasa hiyo ndio changamoto yetu. Na sasa sisi kwa tunaomba kama viongozi pia waangalie pia e-sport isaidie vijana. Vijana talanta wanayo. Wakipewa support kidogo kidogo, kwa sababu ni vijana ambao wanajituma. Sio vijana ambao wanangojea wanalala wakilia. Ni vijana ambao ukiwasaidia tu kidogo, ukiwapush kidogo, ni vijana ambao wanaweza enda mbali. Raymond Omollo kelo mpira mondo nyithindo gi owere gi weche mag drugs. Mpira nyalo keto gi busy kendo gibiro were gi timbe maricho mag chamo drugs metie nam kani. Mane omiyo target timbe metie nam ka gi counties metie nam ka. Nyocha wan Mombasa, kawuono wan Kwale. Sani koro loso tournament wadhi go Nairobi, wabo miyo gi tarik, to bang'e no wabiro ng'iyo the best players wanyalo tero in foreign country.